opogore mag bero sekta mar somo. Hesbon Otieno machiegni wach mari mogik. Anyalo wacho ni jopuonj ECDE ka atemo jiwo wach ma Otunga jakom wacho. ECDE, japuonj mar ECDE en japuonj ma ndalo mosekalo mang'eny nokong'e gi kaka onego bed ni ng'iyo japuonj. To kanyocha task force mane ker oketo manokalo ni jopuonj gi ong'e gi mondo ka gisebedo registered gi Teacher Service Commission, to koro Teacher Service Commission nyalo kawo thuolo mar ndiko gi tich to gidhi giti e skul ma koro wadhi e skul achiel maduong' miluongo ni comprehensive school, kamoriwo early childhood education, oriwo nyithindo manie grade 1 nyaka 6 nyaka nyithindo manie grade 7 nyaka 9. Aparo ni mano paro maber manokal e public participation ma siasa midwa kel gi jo Council of Governors to gi MPs okane ka nigi thuolo ei wachni, nikech weche mag comprehensive school idea ni nosechakore chon. Nitie primary schools kata i Nairobi ka noseger secondary schools ei primary schools go. To nitie skunde ba Nairobi kama sani kidhiye tiyudo ka ECD primary gi secondary nie compound achiel. Koro wach keto skul e compound achiel mondo bed managed under one gine to jopuonj mar ECD bing'iyo kaka jopuonj en gima important. Masani adwa wacho ni Otunga utiyo maber kendo an apuoyo mokwongo apuoyo kombi, nikech sani jo ECD nigi union manyalo loso negi. Chon cha ECD nokaw ka japuonj ma onge consideration mimiyogi kata matin, indiko gi kawuono inyalo ndik gi tich imiyogi 5,000, 6,000, 10,000 kwa ochiw mang'eny, to kiny ka ng'ato ok dwa ni mondo giti to ogologi e tich maonge kata rak moro malong'o magindiko. Sani wadwa ni japuonj ECD okaw ka japuonj moro amora, nikech jopuonj mapuonjo e ECD gi moko nigi certificates, diploma, degree. Koro jopuonjo gi onego kaw gi mbi mar puonjo, to gima task force ta nokalo en gima onego sir lwedo ma wan kaka NAT wan wamorgo, kendo wadwa medo jiwo kuno pet to gi jopuonj mag ECD ni wariwre wabede achiel, ondik gi Teacher Service Commission, migi schemes of service maber, ket gi environment malong'o mar puonjo. Council of Governors onego chiw environment